keto kiwinjo kanyo kaka buka ngeso loso wacho ni yes nitiere mana joma tin manitiere sirkal to kidhi oganda luo kata kidhi gwenge moko makaluo yudo ka thagruok ka achiel kod dhier pod okwako mana ji. Ang'o matimore to ero Joluo osebedo ka wacho ni ero wantiere sirkal gi sani? Joyce, buka ni osiepna. To buka ni wuondo jopiny. Buka ni engineer. So oken ni ochandre gi jopiny kama gini. Ng'ama osomo, ng'ama nigi pesa. Gima wawacho en ni wadwa ni walok ngima ma jopiny. Wadwaro ni mondo jowa owe chandre. Jowa oseringe ndara kuom higni mang'eny. Gima buka timo sani ni watimo makoro ineno ka tinde an gi lwar. Okay? To onge lokruok mane gino kelo thurwa. To nyaka nyicha walok strategy mar siasa. Ineno ka sani wa engage president to nitie gik matimore. Kidhi kata thur gi buka Siaya County. Tiyudo ni president nyocha oromo gi jo Siaya mo commit to 1 billion madhi e wach mar blue economy. Wacho ni usenge paya idhi ketne 600 million. Weche mag fish market Siaya County idhi ketne million 400. Kidhi e modern markets president nyokete 2.5 billion shillings. Kichako di wach mar electricity nyo giloso gi wanda imo keto 1.6 billion shillings. Mago dhi mana Siaya nyaka game constituency mabuka chunge pile. Kidhi agriculture governor ma Siaya nyocho kwayo ni mondo president mondo ketnegi pesa cotton. Ma president oketo kanyo midhi keto almost project mar 20 billion towards watch mar cotton. And king education and so on and so forth. Magi e lokruok ma jopthuru wadwaro. Ingeni buka en Marxists. Chon ne an Marxists. And katakal Marx ne dwaro mana lokruok mar jopiny. Ne en lokruok mar gima japiny chame mesa. Ok en lokruok mar ringo chakre okinyi nyaka odhiambo pile ka pile higa ka higa kuom higni 50 gi wiye jowa osebedo ka ringo ndara. So I don't invite buka ni gi projects ma sirkal okomit ni dhi timo Siaya gi. Wadwa ni wane teko ne kaka engineer mondo dhi oti gi county government to ti gi national government structures mondo ging'i ni projects gi otim maber. Ging'i ni samitimo projects gi to nyithindwa mondo donje mondo yud tich, ok ni nyithindwa dhi ndara mondo dhi ogore gi police. Gi make sure ni gik midhi tim gin gik mabiro create employment opportunities for a long time to come. Okay? Mai madwa nan mondo invite osiepna mabuka ni ng'anyo no wase ng'anyo kata adonge ndara to waringe to gimokelo nwa onge gima wago en mana kech. Joma dwa ni mondo dhi ng'anyo gendni moko go mondo dhi meda ng'anyo gik ma wacho gi gik mabiro loko jopiny. Okay? King'iyo gik ma wacho midhi tim Kisumu maka measure to almost 70 billion. Kaka ng'iyo mag Siaya gi almost 50 billion. Kang'iyo gik ma nyocha president to commit Mabei. Magi are the things manyaka watim. And adwa ni mondo invite buka ni mondo wang'i the fact ni kamo wache ni president okchiw gigin. Wasebedo ka kwatemo dwaro kombe moko sani wan gi treasury. President ema choose ng'ama ni treasury. Sani wan gi chairman mar budget committee. Budget committee ni iyiere gi members mag National Assembly. Mondo yud namba manya yiero gino nyaki riwri siasa gi jomoko. And osiepna matiandi nyoyudo mana gino nikech nyojo ma support president oriwore gi jo ma support wa mondo yiere mondo bedi kanyo. Okay? So ringe ndara ok nyal kelo chiemo e mesa. Waseringe moromo. Wa invite jowa mondo donje sirkal wane mesa magintie. For instance, anyisi kana donjo housing sector ni to kwa wuth around aneno kama na thuru wani gin mana ute manogere in the 60s and the 90s in the 70s to kwa wutho gweng masawa koni tiro ni corporations gisebedo ka gede to apenyo to yawa tumo mana sirkal tutero koni. What about through? Because of that, one gi project machakore Siaya midigere unit, one gi project matimore Kisumu, one gi project manyo president oyawo Homa Bay, and one gi project miditim Migori. Mai kaki gero piny. Gero piny ok nya gero piny gi ng'wech e ndara. Okay, waseringo moromo. Wakao space wa manie sirkal mondo walok go pinyni. Waloko Kenya to waloko ngima jowa. Yeah. Iwacho kanyo projects mopogore opogore ma sirkal mano